Manolo, jadolo, jadolo. Akwai mondo ilandi njili maradie. Nyiri magwenga, iwono gihera. Imiyo waketo utewa jadolo. Monya kinyingi, egwe mwakae. Jadolo, jadolo, jadolo. Iwana tigi injili, manolo. Jadolo, jadolo. Akwai mondo ilandi injili maradie. Karibu Uru. Yera mari. Yera tarif mari. Donje. Tarif mari. Mage fumo kraketa. Okuludo lines mu follow go yao. Ni masani kia somo kusoma kwa yao. Surade gani nuunda. Yo kunyaga nuunda mtajama. Amoso? Ber. Nade? Wade maber. Apenjo niya, be unegi treatment miluongo ni black like me? Mano onge. Oh. To matin no usa nade? Matin ne biro gi 300. 300? Oh. Hey.
Iparo ni nyakele by when? Next week kwa dok wero kama nyakele. Oh. Sawa sawa. Toma? Mano 5. 500. Fixed. Kosan kilos. Ayuo matin. Sawa, karabu duogo. Ai. Aero kamano. Koro mane ng'ano biro penjo gik moko. Magi onge ma. Onge kata pesa. Onge gik singa para chiro. Gik moko to more ma. Gik moko beyo ne ong'i maber ne ma pesa bongo penja. Ipitho tame kata mo sugowi. Mago onge. Magi onge gik singa para werigo. Asewero go wada hori turu ng'at machiel customer moro. Singa para go kwadwa. Atane no madonge Linda. Linda? Linda! Lakini ako ni sana beduka. Mwana kana. Ndai ko ko da. Kana yawa. Linda. Kana se chuni kaka garanta mi ka ulon sani ko rie pa ikalo kamata luongi. To jopuro se biro oda ndi ani dwa peya. Itio ko danade. Mimi sina mbele ni pesa na. Ebiro miya pesa to jolon sani so biro oda kendo dwa peya ni wati. Dokata nyoro godembo na oro wude dele ni kanyo mundu manyi to ko. Wodi no ka pesa. Wodi no ka pesa. A wacho ni wati mogik. Ok bi peya ni wati. Ka tek sa dio mujo bura. Mondo mi obi pay. Nagita mo. Ibanda pesa to kata pesa loan no botani nyoyo. Anyathi skuli pani danga teri ni useless man. Hey. Wat matini wole nyaka kisungu ya. Useless man. Ai. Omera. Anana masera. Hey. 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 Matingira ni gona no ma. I'm not there. Wan kangulu for the first time bwana. Pachi gore no ma bwana. Eni waparo chieng marach. Kawuono chieng chiro. Slay Queens mado kata ka. Onge bwana. Nduchingi nyithinde mabiro yao. Ino kinyaloro kata mine. Iri mama dongo mundu bi. Yoro mana nyithindo mathindo bwana. Tulakien. Tiwacho mani dedi lunyo kathene. Onge mose kethore. Kariti munango banini go anoma bwana. Asewinjo story moro ka. Bakuru kwando chon malich imbe ka wang mach dala. Ling winji. Asewinjo story moro ka. Eh. Wach wayu moro ka. Waya. Waya. Osetimo ono. Waya. Kuka paro. Onya yudre nango. Wamanye Facebook. Werigi Facebook. Mama nalo mi namba ne. Tok mane madonje ya di wacho chono gwanda doko jon. Agony malich ma. Kuro kamo chopeni. Ma last stop so. Kako tekni.
Mama mo dwar ria kama. Omiya namba dongi. Mi namba. Wado ir mama. Wadhi me be. Adhir mama. Dir mama. Anta denyo. Ai yara. Okay ban fat siawa. Ah, nase ban. Wadhi mama. Itera wang mach dala. Ya, ye, weru kata pa. Aku nyium mas. Ini pila kwenye Omiya namba waya. wayu mane, alida. Waya lida. Ing'eye? Kang'eye to odhi ng'eya ng'eya konena nikech achal gi baba. Dung'ene timni ang'o? Adwa no game na. Dungi be ine mano gami ne baba. Amba adwa no game na. Pok aneno pok awinjo gima mama metime gwen ka marach mama. Adwa no game na. Konya gi namba waya. Waya ko na maero gima nyalo time mao. Waya ko jazi madala waka. Winja. Koro game ne wuoro game ni. Man to klij. Unwano game ne mari amo gamo na mari. So mari mbo gi sire seben. Mbo gi sire seben. Kange mama nino kinyal tama. Sekaw. Kamano mama. Kange nino kinyal tama. To kinyisa gimi dwaro? Iru wewe akisema ya namba kama Koro wenda we tich budong. Atina ni yama. Linda, Bika, we mosa, yaw dot. We are on time to won. Wow, mara. Gibaras libro ng'eyo, yaw na dot ni. Tibo ko duya no ni. On time, kabuno wan on time, fungua. Yan mana kalau ni yaw mo do ko do ko duya kan. Basi woyo di, na di ko woyo woyo. Mate gimayog ka wuno ni ka. Bye ka pa ko yoda. Kare kumi dake nyako. Ma yie chonga. To tedo kate ang'o? Nyako ma odi? Wale. Lemo ko donj ka. Wadwa pesa. Pesa mokelo wakae.
Ready. Ai, iko yake koroti. Ninjo sitono na. Bana debe. Wacho donjo bwana. Madhumi ya gicha. Namba waya. Madhumi ya namba waya bwana. Bana nani kuya. Kuruma bendi kurumia namba waya to waya ni be kiaya kuna dwa chako nena. Mano kiseida. Pima ni copyright mara wadgi. Copyright mara wadgi. Kura gochi ni do? Gochi ni. Hii ni pokone kosoga paro bariek. I can't sell you. Kinyalusa. Gochi. Madonji kura gochi. Because ngei. Era debe. Pokone koro kosoga paro maleo. Emo mi ane butterfly wingman. Gochi. Omako. Halo waya. Waya. Abe kabisa. Ni wuoge ng'amikia. Ukiwuoge ng'amikia ing'eya maber. An omboto wuoda Abisalom Meru. Abisa the man. Abis. Ani wuode ma copyright mare machal kode malich masami para Abisalom Abisa to nyake para. Kamano waya ani copyright mare. Yes. To koro waya wach moro chanda kama lich ma. Malich yawa nti wach moro moketa ka yawa. Maka gino kanyal yudo. To wach moro chima mbele kama ber malich manyaka tim mana ka gino nitie. Mai kama nyako nyodake. Lo ni kao ni nyego marazi. To ni bite ni kata yawa. Itedo kure to stofu tinge bag. Ento nyake jaber. Kamu matin. To ko ber gi dele. Idi neno ber e ot ka. Ing'eni ya machio. Yudo ga bende mana ka gi wuoth moro. Benti matich moro madhiye. Malo tiyo ke usi tiyo tich moro. Mondo ayud. Lo tiyo ke usi tiyo tich moro. Pesa no ni wacho ni loko a lot. Kaki rwako rin loko a lot. Kake chalo ni. Uso sikuma kosin parking. Parking pesa wenge ochuo. Donge deba. Nona singi son. Beche makado kwa binyo ni neniete. Mewa pesa. Wajna kwa yudo pesa wangi wengenye reka ngiyawa. Dongi nuru rima na kwede kikendo wa winjo. Eo miga naloko marasi mechal kama ya watu. Wanodwa pesa. Osetieko higni adi nyaka wamilo. Wadwaro pesa Linda. Molo marasi dongi go marasi kama marasi mara joto fuala. Ana allergic to marasi yana. Ida kia machal kama chuo ki mambi pesa mechal roko rika. Ogiteri kata maberber. Ni marasi. Wach moro wachore wike gweng' wani ni ma sekonyo ji mang'eny mani igemo ne baba. Igamo mama ne baba. Nipe mani igemo ne nyaka chief. To ji mang'eny misekonyo gweng' ka isegemo ni ji mang'eny gweng' yawa waya to ki appreciate. Mano to rach waya. Waya kurambe adwaro gimoro ka. Adwa ni ambi game na kaka ni gemo ne baba ni. Gamna nyako moro. Ngena nyako moro ma mogwande dongo to timo leche. Machalo tondi sitima. Iwacho ni nyiri to ng'eny kono waya. Kar dwaro mar ng'ato. Kaka ng'ato dware kaka oyude. Waya anta dwaro mana achiel kende. Stress ma joma mon ok adwa achiel kende. Ng'ina moro mogwande timo leche. Manya timo rude. Nyalo ting'o rude. At least kwa nyuol diriyo. To wadonje fo. Kwa choko medo nyuol mar adek. 6. Waya. Cheka di gik mantiere kanyo. Mattress no chal nade. Ka onge gi. Onge di kalara. Madhako laro gi chuore. Me umuri go. Kaki ber. Otanda bao ni ang nwadwa. Kaki ber. Kara wauru manda adhi ago simu moro. Igo simu nenga. Simu kigo oko. Network oke kanyo.
mokuongo simbni e mwachako go mokuongo. Ang'o miting'e bag ka? Bag ni nitie ang'o? Chupa magi ang'o? Ma chalo machanga. Bag ongo ting'o Ma wuotho ma e diete. Magi Diete to ng'ete. Ichoko chupni e liel. Pigni wa kanye? Ma be piko so machanga. Machanga jakom. Ma tiyo tich mar gi pesa ji. Linda, ere ka koyudo pesa wa? Okumiya kata mana time wakara monda. Wasemi time ndalo maromo nade. Kwa biro kato kwa yudi wago ni simo kimake. Ndalo maromo nade. Kosido ni wuoko dinamo. Miwa pesa wawuok. Gina nyako mama dhoge rach. Makalipo ni chiemo gi chwore to paro ni chiemo gi chwore nyawene. Chwore kipanda deke sana. Aweri gi sura waya sura weri go suru nget sano wuok milongo ni duve suru ungeto ingo. Agi umo go nget kuchucho. Anbe wa anan gine ni antwit nyasayo kachandi. Katoraj to kachandi twit nyasayo kachandi. Ane waya tem na yawa. Wacho ni temo na. Nyako nalo donjo sasa. Kura ur ni fe mpesa. Luar sani tudu nyaka gir sukari boro donjo ni kano. Luar di sani. Ero kamano waya. Sama chon luar ni. Dani? Kawa cheta kama akwayo. Kara makuru gi mora mantiere. Wa makango. Onge giminyalo maka gimonya mako enini. Koso gimo mako enini ngoma. Malo. Tuka jakom kete mbele. Kalga dika. Anda watuko. Kalga. Ang'o miloro ne dot? Ang'o mantie mang ni kwal ka? Ikwala ng'eyo ta. Ikwala islo. Ikwala kuna. Mamake. Nakone kwa wena. Wade. Irenda ke manyote neni kidonjo gi shopping ka. Jadolo, iwana digi injili, manolo. Jadolo, apa imondo ilang injili maradie. Niri makweka, iwono gihera, imiyo waketo utewa jadolo. Jadolo.